Moko kuom riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori oriwore kod piny owacho mar keto tim chik mar neno ni jopuonjre duto oyudo thuolo mar somo kuom higni 12 ma bende ong'ere kaka Basic Education e bwo chenro mong'ere kaka 100% Transition. Giluwo ni gidhi medo siro okenge ma thiro nyange mag nyiri e kaunti ma Migori mosebedo ka thiro som nyithindo ma nyiri. George Juma nigi ler mathoth. E higa mar 2018 piny owacho ne obiro kod chik mane jopuonjre yudo somo kuom higni 12 ma oting'o somo mar higni 8 e skundego mag primar kaachiel kod higni 4 e skundego mag sekondar ma dho ngere dendo ni Basic Education e bwo chenrono ma otisi kaka 100% Transition. Kata bed ni piny owacho kawo okalo kuom migawo mar somo osebedo ka kete tim chikni, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni moko kuom jopuonjre osebedo ka weyo skul gi e kore. Thothgi luoro ma wan go ni ok bi dhi skul kendo mondo dhi mbele gi sombgi nikech tok kosetergi nyangu to paro ma jodongo nyisogi kaachiel gi de ni koro gin mine, gin mon ma koro nego kendi. Maya simo kuom riwruoge mag oganda wuok oko mar konyo piny owacho e neno ni jopuonjre duto osomo ma otieko. Haya ni mambo ambayo yamepitwa na wakati kwa siku nyingi kwa watoto wetu wa siku hizi ambayo yana faida kwao, kwa sababu yanakatisha maisha yao kwa mambo ya kiafya na mambo ya kimaendeleo ya shule. Kwa hivyo tunakubali hili shirika liendelee, ingawaji itachukua muda kidogo mbeleni, lakini mafunzo yameanza na wengi wameitikia na tunaona yanaenda vizuri. Samo ngadi gino to school bende onge. Giwuok e school koro school ok dhi. Big nyuol be gibiro nyuolore. Kwa sababu wanajiona wao wamekuwa wanawake, wanaacha hiyo shule, wanaona wamekuwa wakubwa, wanaolewa. Yaani wanatorosha sasa. Jokanyo maruogo mag oganda ma Micontrap Kenya dhi nyime kod wuoyo kod jonyuol e gwego ma Kuria mar jiwo mondo koro gine ni onge nyathi moro amora moyo sikul gi e kore. Koro wakng'ien to koro ere kaka wabiro koro konyo motere gima koro osebedo ni koro gin mon nikech sheria mag anyuola gi to neno ni koseng'adi kama to gin mon kata gin nyithindo. Koro sani gidhi mako ije kendo gibiro bedo gi we skunde. Mae bire kindeno maluro nitiere ni jopuonje mathoth manyiri mane otimnegi nyange e higa mokalo gego ma Kuria koro dek we sikul kendo dhi katedo. Lipot yango ni malo nyiri 200 ne otimnegi nyange e dwe mar 12 mar higa mokalo e gwego ma Kuria. Most of them might not be in school because of FGM. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%. Sasa hivi jana tulikuwa na mkutano yenye chifu alikuwa na complain kwamba kuna mtoto msichana tayari wametoka chandoni wameanza kuolewa wakienda. Kwa hivyo hao ni tayari kwamba wametoka shule, hawataendelea na shule, wamekuwa wamama kabla ya miaka yao. Benta dhia mategurogno ma Micontrap Kenya wane lipot margi nyiso ni nyiri mathoth osebiro ka koro weyo sikul ka dhi katedo momondo e gwego ma Kuria bang' ka otimnegi nyange. Sheria ma piny to koni pod nyalo somo kata nyathi monyuol bende somo ka nitie kaka nyalo somo. Koro nyaka wadhi wang'igi to ok wawegi koro osetimore to kono timore nikech gin wamiyo koro waduogo ka joma mosebedo e gweng'ni mondo wakonigi ni nyithindo biuru mondo udobdhi nyime skul. Jokanyo maruogo mag oganda ojiwo piny owacho mondo koro kony e tieko midhieche ma oting'o nyange mag nyiri, ndiko nyithinde tije ma ong'ere kaka child labor kod kata chan mosemiyo jopuonje mathoth we sikul gi e kore. I'm very concerned Kenya biro osebedo ka higni mokalo 10 gimoro to nwaparo ni gini nyangu dhi chien maber mana mor wang'ni ka duogo omako dhoga kaka tim koro kaka dhi duoko ne joka mosebedo ka konyo joge mane mor ni gini dhi piny. Koro ka yedo ko teregi e boda tim malich ma kata lit ni kata ken nyathini moro onge manyako mosako dhi neno remo onge gimotiyo go kawuone momiyo no amiyo gi gik moko matin go to ma omiyo gi koromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok